koro jopiny kod telo mar Kisumu County opwoyo ahinya jadolo mar kanisa mar Catholic Archbishop Philip Anyolo kuom tich mar dolo ma bende koro osetimo ne jopiny moloyo to jokanisa no mar Catholic weche mago mag chiemb chuny. Kotele kod gavana ma Kisumu Ngira Nyang' Nyong'o kaachiel gi jalup ne Dr. Matthew Owili giwacho ni jadolo no masani koro oter kendo dhi telo ne kanisa mar Catholic e gwenge mag Nairobi osenyiso telo maber ahinya nyaka nobi kono kendo moloyo to bende koro pare kod tich mar setiyo matek ahinya kane oyiere e bedo kaka achiel kuom jokomiti ma bende koro nitiere wach mano mar BBI bende mano dhiro. Archbishop Anyolo onyiso mor ahinya kendo goyo erokamano ahinya kendo ne ji duto te kuom miye lwasi makare ahinya mar telo e kanisa no mar Catholic e gwenge mag Kisumu. Ne nyasi makamano mar ne koro gone oriti kowuok e Archdiocese ma Kisumu kodhi Nairobi ne obagi e skund nyiri ma iluongo ni St. Teresa's mayudore Kibuye mana alwora mar boma ma Kisumu. His Grace Archbishop Zacchaeus Okoth is the one who received me in the philosophy orientation and first year philosophy, and he taught me quite a lot of things. So the things he taught me were first things first in the seminary. So for that matter, I think it'd be also good that you remain our bishop, and whenever as going to Nairobi, we pray that you do not forget about us in this archdiocese, because as I've said, 3 years to us was not enough, but of course to God, and we do not want to question God. It was enough time for him to call you for your next responsibility. We pray that God guide you and that he shines light on your path as you lead the faithful in whichever responsibility God himself will give you. We have the issue of climate change that is troubling young and old nation, rich and poor. And I know the Pope himself has taken a very firm stand on climate change. It's not a stand that is easily understood nor accepted. But my Lord Archbishop, that is part of the Great Commission. Preach the gospel that climate change is an important fact of life today, and we must not abuse the environment. God gave us this earth to look after in Genesis.